Yeyo omulo mokwongo kawinjo okang'o ma ng'ama ahero sana kendo en okil owadwa kabisa. Kongi opuonjowa kaka Joluo, akia ni wuon ng'ato, akia nang'o, nyathi kik yany wuon gi. Mago gik mabecho. Ting'eni be gimokia ni ing'eni nyathi ka wuon gi otho. Mabe adwa puonje. Ka wuon gi otimo ang'o? Otho. To wuon gi owe gik moko. Owad gi wuon gi okaw gik moko. Gigo mol piny kuom nyithindo to weche ringo. Mano be puonj mar Joluo manyaka ong'e. Koro kik ochak chapo aka ni akia ni yo akia ni kik iwach ang'o, adieri mantie en kama mok abi wuondi. ODM tin adi? Achiel mar Raila Amolo Odinga. Bad nitie paro adek. Paro mokwongo en jodonga ich ma osechiemo, manigi tije, maloso mogo, ng'iyo igi. To gini oganda Joluo. Ne gin gisekaswa ni nowewa i broad based. Wan rombe, wadhi, wadonjo, wan wae. Mano ema gidwa keto wano. Ni ng'eyo, kata nyocha, sani ne wabedo piny kaka Central Committee. Central Committee wacho ni wadhi wawuo gi jomoko, like-minded parties. To kapok Central Committee otieko, jodonga ich moko seringo town ka, gigolo press conference ni mano UDA magiwacho. Ineno, jodonga ich gi ema route number 1. Route number 2 nitie ma pingo serikal, sie. Ma wacho ni gin one term, ogidwa winjo wach William inyo ji, demokrasia onge, iteka nyithindo nyara, inego jowa, inyo jowa, mago be nitie party waka. Then nitie number 3, ma an Brian Weke antie, gi nyomoko, maybe isewinjogi. Ma wacho ni bring them together. Scatter no one. To wan wacho ni ok wadhi donje discussion kaka gidwa tero wani. Ok wan rombe, wan Joluo, nyaka wapangre. Wadwa number 1 sani. Linda Ground, maging'iswa ni Linda Ground. Wadwa ni gi Linda Ground, omiyo jende wa tich. Wadwa ni gi Linda Ground sani ni kelo ni ndiko jopuonj. Linda Ground indiko nwa jopuonj adi? Onge. Magi joma kadwa chako twako Weke. Wan e serikal. Dong isenyiso ni wan e broad based. Koso pok iwinjo ka giwacho. Wacho ni sani wa control wan gi ginene. Wan gi stima. Sani stima osedonjo e mieche adi dalawa. Nyocha adhi ukoma village Mfangano malo. Nyathi pok noneno kaka switch kaka chalo chakre onyuole. Korwa male got Nyasumbi onge stima. Kata sani kaka wuoyo kodi Luanda ma center wa stima no muoch nyocha nyaka sani 3 months emina ka gigo timre. Linda Ground ni polisi adi magise Linda Ground go magi ndiko nwa. APD gise Linda Ground go mani ndiko nwa. Mondo giwach ni wan e serikal nyaka wa feel Joluo ka wan e serikal. Miwa jomoko manie gym, NNBC wede gym. Ni en chairman mar budget. To chairman mar budget bonyocha ne waneno miluongo ni Ndindi Nyoro. Ogera skunde te nyaka ng'ama wiye rach. Tiles oketa skunde te e konde te. Chairman mar budget. Marwa ni otimo ang'o? Wandai ni e serikal okonyo wa kamo. Ing'eyo mondo Jaluo wach ni en serikal ni wade broad based. Wadhi maber. Nyaka wane matunda no kachopere jowa. E kaka wa Lindo Ground. Ok ni Lindo Ground gi threatening ni ng'ato ok nyal dhi Kibera. Mago kwa bi yene jogi.